Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen oseduon bura mar DCP kuom bedo gi mor mokalo apima e yiero madundo manyotime ka chung od bura ma Ol Kalou koloso e kaunti ma Baringo. Murkomen oseokwethno kuom rwako duoko mag yiero mane kinde magibedo joloch. Kamano bende oyango chung mongirore ma piny owacho ni godo maneno ni nitiere kwe kod arita makare e kinde yiero gi bang' yiero, kowacho ni demokrasia mar Kenya ok oyango timbe njore, omiyo gibiro kawo okang' mager mar chiegne ng'ata ng'ata mitiyo godo gi josiasa mar nyayo tulo e pacho ka. Bende nomedo lero no gai mar obila Douglas Kanja nigi teko moromo mar ndhiyo jok mitudo gi timbe maundu duto kendo ok gibidewo duon bura ma ng'ato siro. Wao wakishinda uchaguzi ilikuwa mzuri, lakini wakishindwa uchaguzi ilikuwa mbaya. Lazima wahakikisha kwamba they must be forthright whether they lose or they win. And I must assure the country there is no parallel system of security in this nation. There is only one Inspector General of Police and there is one National Police Service, and it's accountable to the people of Kenya, and they achieve civilian oversight through the office of, among others, through the office of the Cabinet Secretary. And I must tell you that the Inspector General of Police has my firm instructions to take every a strong step to ensure that they bring anyone who is involved in matters of goonism, matters of violence, anybody who is planning negative things for this country, regardless of their political affiliations, must be taken to court and must face the full force of the law.